gi kombe madongo dongo. Ang'amu no ODM wacho kaka giwache no ni gidwaro komni mondo mi okony jopiny. To masawa bende osedhi. Rigathi Gachagua nowacho ga yanga kawuono ni masawa to onge gi jatend piny Kenya. Erokamano Trevor, an apani mokwongo gima duong' mokwongo en ni wan kaka joluo kaka osewachi kaka Mheshimiwa Mambo osewacho kata gi joma moko ni onego wa support ker mar piny Kenya maonge condition mora mora. And kawuono japiny riek mana kaka Mheshimiwa Mambo osewacho. Japiny osetelo mbele moseneno gik ma ker William Ruto timo e Kenya mangima kata mana Luoland kende. Ma japiny oseng'ado kauli acho wuotho gik nyaka Busia, nyaka Namanga, nyaka Mombasa. En oyie nodwoko William Ruto kaka ker mar piny Kenya maonge wach mora mora. Nang'o nikech gik ma William Ruto osetimo ne jo Kenya. Omiyo mana kaka wawacho pile, lemo inyalo mi ng'ato kendo migawo mora mora inyalo mi ng'ato. To samo mi migawo kaka Trevor en gimi chamo gi odi gi nyithindi, to kokel project ne japiny mokuny pi, olos ndara, olos markets kuonde ma mine wanyalo use gi kwe, oger affordable housing ma mine wanyalo dak gi dignity, kendo olos lwasi kata mar timo ohala through gik machalo Nyota Fund mondo jowa matindo mapok oyudo thuolo mar tiyo e sirikal oyud kaka timo nigi giwuon mondo gijiendelesa kigin giwegi. Mage gik masani omako japiny. Gimoro ni ng'ato bedo cabinet secretary, gimoro ni ng'ato bedo deputy president, eto kokony the masses mani piny ka. Omiyo japiny is very clear. Kiwuoyo gi japiny, an e ground awuoyo, kiwuoyo gi japiny, to japiny dwaro gima translate to ngimane ma direct, manyalo loko chumi. Ma koponi ondago makarachuonyo ipidhe michele, ere kaka michele ni nyalo konyo mondo japiny oyud pesa ofukune. Ere kaka michele ni nyalo lokore ma change gimiluongo ni weche mag food security. Omiyo maduong' moloyo, japiny dwaro gima loko ngimane. And I think ni mane gima ker mar piny Kenya osekete maino ne kabisa. King'iyo the kind of development matimore in this country, king'i dhie sporting activity, idhie yore mag apaya, idhie weche mag pi, kata mana karachuonjwa mane piyo is a problem. Nitiere gimoro ne karachuonyo water project. Masani pi dwa ringe karachuonyo mangima hamwalo nyaka malo Ugis. Mano en gima konyo japiny nikech pi kale bwo pi to tap e dala ka dala, to jowa yudo pi magimodho mamiyo tuoche mag waterborne diseases dok piny. Omiyo weche mag lemo gi weche mag deputy president gin gik ma ok omako japiny, kendo gin conversations ma ka japiny owinjo to gibedo very nervous. Omiyo an anyalo kwayo wetewa manie ODM party ni ne ok gibedo deputy president kata sirikal madhi mbele sani ni, to Right Honorable Raila Amolo Odinga nomiyo working relationship manie kind UDA gi ODM ber. Ne ok gibedo deputy president kata mane sirikal mokalo, to kumono jo Nyanza yudo dongruok ma atamalo mare is at 67%. Atamalo 67. Ne ok omono jo Nyanza yudo development worth billion 200 gi wiye. Omiyo an gima nyalo wacho ni deputy president bedo maonge deputy president, the goodwill gi ranyisi ma president osenyisowa kaka oganda onego romwa, kendo onego miwa ti matek mondo wamiye ombulu mar Arwaiko gik 2027 mondo med kelo chwalonwa dongruok mondo japiny oyud konyruok. Okay. Lemo to kata in inyalo miyi kata an inyalo miya, to ok okony japiny directly. Gima konyo japiny directly en ka yore mag ohala timore maber, ka yore miringe mag apaya olos maber, ka weche mag ohala ojiw malo, ka pesa ni ofuku japiny through different initiatives ma sirikal kelo. To Omamba wayie ni kom mar ng'at achiel to kony ji te. To Rigathi Gachagua osewacho ni masawa osedhi.
mano kuro gin gilokore. Kuro ang'o mono ODM be kawo kom mana maber kaka mar jalup No. shida ni kanye Onge okadagi. An okadagi, an ing'ina ja ODM, gima biro nwa, anyalo morgo. To the only